Tim adhula ma Botswana ne omolo pacho ka otieno manyoro ne tugo e kindgi kod Harambee Starlets, tugo ma ibiro bagi chieng' tich adek mar jumani. Kenya ne oloyo Cameroon gonde 5-4 e opich achoma mondo mi ne gimol e round maluwe. Gisebedo ka gitimo orako e kambi kendo gigeno mar yudo thuolo e piem mar higa manyien. Botswana ne oloyo Gabon gonde 10-1. Ma e tielo mokwongo ma Kenya biro romo e kod tim mar Botswana.